Dhi nyime kod nyasi mar tweyo ma idendo ni Ramadhan, thothgi ywak ni ngima ridore ka nengo mwandu ma gitiyo godo e kinde ma kamagi bende gikoni ong'awore mokalo. En gino ma jo ohala e chiro ma Markiti, Mombasa, ywak ne piny owacho onego ketie chenro mowinjore mabiro miyo nengo mwandugo fuong're. Kotelnegi kod johala Mohamed Ali ma en jakom e chiro ma Markiti, gikoni kwan jonyiewo bende koro dok chien kipimo kod kinde Ramadhan mokalo, gino ma gikoni timore nikech nengo mwandu mamedo idho malo. Kaluwore gi mano, Sheikh Omar Buya koro ywak ne jogo mantiere kod nyalo mondo mi oparie jogo ma yutogi ni piny e kindeni mar tweyo e yor chiwo negi kony mar chiemo e kindeni. Hali imekuwa ngumu sana ya uchumi Kenya, haswa katika hali huu mfungo wa Ramadhani. Ukiangalia mafuta yamepanda, auto, mchele uko juu, unga sima uko juu, unga ngano uko juu, sukari uko juu. Hata hizo tende tuliambiwa kwamba hazina ushuru, zimeondolewa ushuru, hivyo hivyo ziko juu. Kwa hivyo tuomba serikali masuala kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe chini na watu wapate kuendeleza maisha yao. Kuna ugumu fulani kwa sababu kila kitu saa hii kiko juu, maisha ni magumu zaidi, na sisi tunategemea watu wale wadogo wadogo waje wanunue bidhaa ndogo ndogo, pesa hakuna. Kenya imekuwa kavu, Kenya imekuwa kavu. Ramadhani hii twashukuru, wakati Ramadhani imeingia kuko Napoli, woda Napoli, twashukuru hilo kwa alhamdulillah zaidi. Sasa kitu iliyoko, maisha yamepanda Kenya, uchumi uko juu. Waislamu sisi kutoa kwetu ni ibada, sisi kutoa kwetu ndiyo mafunzo ya dini yetu. Niwaombe Waislamu wote nchini wenye uwezo ya kwamba tuwekezeni sadaka zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, mavazi na mahitaji mbalimbali msingi ya kibinadamu, tuyapeleke katika maeneo ambayo kwamba wako waumini wa Kenya, wako waumini ambao kwamba wanafunga hii Ramadhani, wako waumini wahitaji wa kitaifa wa nchi hii, ili tupate kuwafikishia mahitaji.